ne thuolo olos kod janyuolne kata ng'ata ma origad kaka ng'at manyalo rite e yo makare. Carol. Continuous education mar safeguarding onego bed very strong e skunde kuma jopuonje iketo kamoro achiel after every 3 months iterogi training mar safeguarding to manya timre mana ka TSC oyie mondo gini otimre eka jopuonje te biro kamoro achiel mondo puonj gi safeguarding ni biro puonjo gi kaka ginya stay away from nyithindo mowache ni sero jopuonje biro konyo gi mondo ging'e kaka ginya fulo japuonj jawadgi matimo gi nikech wasebedo gi cases mang'eny to ni japuonj ma nyako ko raise issue ni japuonj ma dichuo sero nyathi mantiere school to nyithindo mantiere school go wacho ni japuonj ma nyako ni nigi wivu koro gibende gitimo ang'o giling ka gitemo loso gi nyithindo manyire gi to iloso kodgi marach to because ni nyathi ma nyako ni nigi protection from a male teacher gi feel ni jopuonj manyire gi onge duol koro gibede gilingo to ni ma ok case na mondo puonj ti mangowa adhi dala koro safeguarding training ni biro konyo both teachers both male and teachers mondo ging'e kaka ginya protect their fellow teacher kaka ginya protect kata nyithindo wat maber ka ni nyithindo manyire gi sero japuonj kidhi e nursing kata police igocho ga ni procedure is for 2 manyiso ni ka japuonj bedo gi lesson ma private gi nyathi another teacher should be there mondo ne gima timbre nikech adiera wasebedo gi cases ma nyathi ma nyako ohango ni japuonj dware to no bedo case ok no yot but kose bedo nyathi ni ma bet kode timo ne session mondo okonye ochadira wacho ni anyewe an mano ne mriambo atimo kama ne wach 1 2 3 4 safeguarding training ni biro konyo ahinya from those kind of issues. Alafu ntiere ntiro mang'eny ntiro mabedo abused ntiro ma ot mantiere poverty to ntiro mabedo neglected to ntiro mabedo abused be ibedo ni ka janyuol en on toes gi nyathine tek mondo kat moro amora obede gweng kata e school mondo omak nyathi ng'ato nikech ging'e ni min nyathini kata wuon nyathini queen to ma en janyuol ma follow up en gima nyathine ma biro funyo from the word go ni tegi marak gi nyathina koro irido ka jokma ma ko nyithindo gi gitimo ga homework gi ging'e ni nyathini obiro neglected janyuol okay into this child's life okobadhe or kaka ng'at moro wacho kanyo ni ka nyathi bedo sponsored to kata fees chande what nigi makamae janyuol to okanya wacho gimoro amora nikech be ikonya so what do I have to say onge koro mae be onego bedi wa put into action wa bedi kan jonyuol bedi kan ng'e as much as ni you need what it in or oknya provide for your child at least be there make sure in machegni gi nyathini ing'e ngimane ipenje gima timre in bob japuonj be japuonj biro neno ma janyuol ma yes wakonye lakini en gi ideas to en gi protection to oheyo nyathine kok bolo ko timbre to nyathini biro bedo victim of this kind of cases then tiere Gen Z kaka ng'ato wacho ni Gen Z teachers mondo obede skunde gintiere Gen Z teachers ntiere school to ibedo ka nyithindo wacho Gen Z teacher ni ka wanyise gimoro kiny ka ine parade to gine madhi wacho parade some of you even are even doing this and this things korido ka nyithindo gi ogin pulo gi Gen Z teachers ntie moko mabeyo ntie moko ma wasebedo gi cases moko macho an siri na te alisema gi japuonj achiel man Gen Z teacher mo onge kaka deal gi cases ga lakini ng'any gi to gi keep the secrets ogi bed gi cases gi e chuny gi mano me wacho ga ni nyako bed gi psychologist mabiro school to loso gi nyithindo gi nikech psychologist ni kata counselor ni en third party en kon kanyo apart from that wan kaka jo hocho wan gi odds makaponi agolo sichi oko inya maka inya baya kata license na to
that anybody else and onge any ethics onge any binding ethics mani seria okotim gi mano minoti bone koro what mo mondo watema tek mondo wadonje skunde mondo wanyis jojo puonjenia we are here for them ne jopuonje kata ne nyithindo boy child bende bedo molested to even yudo kaka for example sani kumantiere yudo ka an ka intie cases apar mar sexual abuse making nyithindo manyiri abit kata ngwen are boys when get case moro ma school moro ma nyathino timbre kamano to nyathi mago ni wacho ni onya paro ka japuonj moro miye chai to bang kanyo okonya paro gimano timbre no chiwo ko yudo ka piny konyo kethre ma nyathi ma wuoyi ma nyathino odaka ok madhi gimo to cham gimoro for almost a week in a very serious case yudo ka nyithino ma wuoyi kara ka korochgi ogi wach nyathi ma nyako aberber nya wacho nya fonyo gimoro matimre or onyamako ich ma ufonye ni okethra tirene lakini nyathi ma wuoyi evidence ne okyot mondinge obole to ngengi iketho ratichgi mathoth to wacho ni society nyathi ma wuoyi okonego bedni osho weakness sonia some watu wachatironi kikwa mak mana girl child kende we need to talk more about boy child mondo migi thuolo maginya biro godo outside mondo giwat matimre negi aya ka inja nyuol eka kinya nge ni nyathini o ketha tirone inya mana nge mano if you are close to your child ka okichak punya nyathini ko kichak bedo gi gibe nyathini ka podo tin tido chako mondo bede ngima ne ken teenager oknya timre nikech all teenagers ntino marowere gi the moment magitri 11 years 12 years kadhi mbele ogidwa janyuol engima gi gidol mondo janyuol no beda kanyonia eno chul fees sama en gigi moro otim lakini ni a friend to my parent ogidwa they do not want you in their life manyiso niya how can you chako bedo bathuolo gi nyathide ka pod tin onge kaka nya bedo ngima ne ka teenager onego chak ton ma bang mano onego bed ingeni nyathini behaviors ne chalnadi to nyathi ma okethra tirone o nyathi man nigi issues ibodo ka en gi cases e school en gi behavior disorders iwacho ni we take ko winjo puonje en ma of form strikes en motimo moko magalagala manyiso ni ya nyathini o cry for help to okia kaka dango timai mara rio ido ka nyathi manen aja nyathi manen tugo manen loso manen sawa to all of a sudden oling omita bicha kata kinyise gimoro okodwa timo owe sports ginigo o perform poorly school okodwa bet giji obodo bet kende kino mabe do ni no kethra tiro ne to onge kaka donga tunga tumangowa dango wach nikech ne onge environment ne onge environment ma miye thuolo mondo timangowa wach gigo asetiyo gi jopuonja hinya atiyo ga gi jopuonja hinya tido kante some principles are very open in this magi wacho kendo giwacho ni gijiso ntero mante school ka gimoro timre ni japuonjo makibira to gidhi to giwacho and they protected mano nyiso niya principal ni okaw initiative momiyo nthido go thuolo maginya timangowa magidhi kinyadhi magi forward their cases the same thing and principal ma oketo jopuonje ne be very open mawacho niya kapo ninte any students minno kadwari oro okelo cases moko mag kagimo odwari kama bira mondo walos cases di kapo kathe to timre so it just take TSC it takes the principal it takes everybody mondo be part of this kind of thing katieko sani ntere a lot of war between the genders yido ka chuo to ante sani ten moro nyatima nyako I think in 2025 no golo video moro ka en githino mayowoi gimake to it was not a good thing to eto kidhi comment section ne Facebook kidhi comment section niya chuoto niya dine bed ni nyatima nyako indire bed nja puonj matimo kamano gi nyithindo manyiri dekoro se make dekoro mulu se wokoko dekoro en issues sanyiso genia un bende it is about time mondo ubende joma chuo ubede fight mar abuse ni kiko bed ni my and competition okonya wacho niya ni nyathima wuoyi okobro a boy child okobro protected koto po nyathima manyiri to wagolo kokewa oko kokewa onego wagol oko wate ka wabiro wate wacho niya ka gimo timre nyathima wuoyi wagokoko kotimre nyathima manyako okoko the same way this way
ng'ato ng'ato biro bedo system ma make sure niya nyathi ma mtindo mantiere school bro protected ng'ato wacho kamano e conversation niya ni gigi timre e ot behaviors gi gin behaviors ma wang'eyo kuma wadhiye kata ansana an gi nyithindo ma yowuoyi ariyo an gi nyathi ma nyako be nyithindo gi ang'e kitgi to sama waresi nyithindo gi wan joma mantiere ot kaka jonyuol wang'e ni nyathini kuma dhiye odhi bedo gi kido marach. Carol wachni mogik. Wachni mogik Carol. Nyithindo gi e gine e session mondo konygi. Wachni mogik. Ochoka ne gi kan tiere ot gin joma mantiere go dai alworowa. Konyo wa ka dhi mbele. Carol wachni mogik ka watieko ok wanyal duogo kodi kendo ng'isa ni wadong mana gi dakika matin kendo wachni mogik ka watieko.